Mora inti ageno ni bedo gi makare kawuono adwa na nyisi ni antie county ma Kisumu kamoro ni Bungu Korago odicheng ma iluongo ni Elfas Owin swadi en ang'o ma en owuon tie ken gi robo en gi dhok to kawuono wadwa pith mar diel kata diek omiyo kinde bengi namola kawe mar wakiche adwa ni fulri ne jopiny nyiswa nyingi kuma wantie gi gima in pidho kata kit pith ma in godo kae. An gi nyinga iluonga ni Elfas Owin Akech. Ajadak ma Bungu Koraga. Aja Kisumu County, aja Kochien East. Ma gweng'wa. Ma gweng'wa madalawa. Yes, ana pidho dieg gi rombe. Aja pidho dieg gi rombe. Ema pidho kamineno ne kaegi. Yes. Erokamano. Ma kit pith ma in wuon ni chako kinde mage to ka ni chako gi diek adiwa kata rombe adi nikech iketo gi kamoro achiel. Idhi na chako 2016 achako gi rombe ariyo. Rombe ariyo emonyuolo rombe obedo kama. Natwe ya noka cham konyuol tawe donga modong moromo kama. Diek bende nachako gi ariyo. Nyaburi moro ni kama duong' machacha malando cha ema nachako kode gimoro gi machacha emonyuolo magi te. Emonyuolo magi te manikaegi. Yes. Erokamano meki gin mag chak koso ringo. Magi ringo makata moko nosotere slota kucho chinji. Magi mag ringo, magi ok mag chak. Magi nyuol te uso, itere chiro, itere slota tichinjo. Magi ringo. Gi ng'ama dwa pith bende nyalo biro kawo gi pidho moko. Mag pith bende uso ne ji. Kamano. Karika in gi kidienje adiwa to mane fwenyo ni timo maber karuka. Karwa kae ma kienyeji. Ma piwa kienyeji mar joluoni. Ma ok moro machielo, ma mana kienyeji madala kae ni. En otimo maber molo moro machielo cha. En thieth ne ok anego kata gi thieth mang'eny. En survive gi weather ni. Desert one kan survive gi weather ni. En odongo. Thieth be nyalo thiedhe matin, ok thiedhe pile kaka machielo gi. Erokamano ahinya. Tiwachoga ni diek kata diel kata rombo nitiere kit yiende ma odiochieng' kodiochieng' onego bed no chamo katin to wach ni herbs 7. Alwora kama wantiere giyudore koso samori bedo gi thagruok kata pek korka chiemo. Chiemo to yudore to en mana inam kocha. Chiemo yudore kono maber. Wan gi kusiri, wan gi mburi, wan gi kudho, wan gi moko matindo, lumbe matindo ging'eny iye kucho. Kendo lumbe diel dinde chal kama. Ni inam kocha kuma gichiemene. Kuno ber kabisa. Chiemo go nitie. Erokamano gin arita mage ma in wuon isebedo kitimo kari kae kata e alwora kae mondo jamni gi obed maber to kuma wantie ni arita chal nade? Arita to ber. Joma kwalo gi onge arita ber. Wan gi guogi ka.
security nitie, light be nitie, waritogi maber ma ng'ama nyalo pine onge. Kendo an akawo patik mar ritogi, magero negi kama gininde, makata ok idonje mayot, mago nyaka dhot kiful. To nikech iwuoyo kar nindo, manyiso ni nitie kit ot ma bende iloso negi. Structure maber ma onego bed ni gibede, onego bed ni chalo nade? En kama ler, en ot moger maber, iywe state, iywe pile, kendo ikete maler, moywe maler, ma make sure no ywe daily, ma en kama ler moywe, omiyo dendgi chal kama. Kok ywe to nitie gimiluongo ni omboto, machikore ni biro mako nyithi diek mathindo ok bi survive, kaka mathindo mineno ni yie kuondegi, kama onindo gi minegigo, gino biro negogi, ok nyalo wenegi thuolo. Koro iwacho ni e kinde ma gine were, gin arita mage mimiyogi, to ka gisekonyore, ere kaka iritogi be? Ka gisekonyore, tidwa ng'isi ni chwogi sandan, then kosechwogi, then gokinyi, en koro ok riwe gi jogi, in ikete yore mondo kik jogo chape, en kosekonyore tikawi ikete yore oko mondo ka owewa machielo, then gokinyi make sure imiye chiemo, igonyo to chiemo oko, mane arita mamiyo gonyo chiemo oko kapok odhi gi jogi, mane arita mamiyogi. Erokamano ahinya. To nikech mekigi ok gin moko ma itweyogi kamoro achiel, iwegi giwuotho gikwayo. Yes. Odiochieng' onego bed ni chako kwagi sa adi? Dieg magi kaka mekagi agonyo sa 5. Sa 5 osegonygi, iterogi e pap, iterogi kwa e pap kuchocho. En kama duong', ochiema chiema iye kuchocho. By sa 10:30, sa 10 oduoge ot, oyweyo nyaka kendo kiny sa 5. Yien ma weather rach ma koth chwe, igonyogi sa 6. Sa 6 idhi kwaye, sa 10 iduoge mondo kik ng'ich yude oko kuchocho. Giluoro ng'ich. Ng'ich no koyude, to nyalo interfere kodgi. Koro igonyogi sa 5. To pi igolo kanye, nikech kuma wantie ni nenre ni samoro koth kata pi nyalo bedo challenge. Yes. To iwachoga ni diel kata diek ohero modho pi. Pi wan gi gine moro iye kuchocho, yawo moro maduong', en ok orum. Koro kacha ma gisechiemo to gidhi gimodhe. Moko bende aywa dala kacha cha matin, ma ka gidwaro to giduogo gimodho, moko modho kocha, moko duogo modho kod. But mostly gimodho iye kuchocho, pi ng'eny, pi nitie iye kucho mang'eny. Iwachoga ni diel en jamni moherore kabisa, makata kuma chilo nitie, neno kata kuma pi nitie to gihero chikore. Akiaki ni mae en wach ma dier koso ena gima ji wacho? Wachno to en adieri. En adieri ma kata kuchopo kama koro dwa modheno, nyaka isetne kama pi osedoke mathin, kokong'iyo kaka ogo chonge omodho. To kitere kama tutno, to oluoro chilo chiko kogi kata kanye mokochope. Koro itere kama pi osedonge mathin, ema ogo chonge to modho pigno. Aya, mekigi ni wacho ni gin kidienje ariyo. Dongi nyiso kamano? Nawacho ni kamano. Iwacho ni gin kidienje ariyo. Yes. Pogruok mane ahinya mantie kidienje ariyo ma in godo kae? Pogruok mane kidienje ariyo man go ni, nitie koth rude gi mogo rude. Mani pogruok manitie. Nitie mago rude, ma gin gigoga rude ariyo konyuol. To nitie ma kanyuol to nyuol achiel. Mani pogruok man go kae. Ere kaka ng'ato nyalo fwenyo ni mago rude to mago machiel? Mago rude, ineno ka iyo dolore ni. Iwe kaka koro majacha. Ka iyo bet ni, iyo dolore ng'iyo piny. Then iwe ka ng'iyo piny mano koth rude. To ma iyo chung', mano go rude. Then luwore gi nyuok bende madhi ringo kode bende nyalo kelo challenges. Nyuok maringo kode nyalo miyo nyuol achiel. To tie nyuok ma koringo kodgi nyalo miyo nyuol ariyo. Mane kaka en. E higa diek konyore didi? Higa diel konyore diriyo. Konyuol Januar to tieko dwe mar 6 bendo chako nyuol. Higa diel nyuol diriyo. Higa diel nyuol diriyo. Mane diel maber, higa nyuol diriyo. Kaka mikage nyuolga diriyo higa. Ma koro luwore gi konyago ni rude. Onyalo go ni rude kata onyalo go achiel. Luwore kamano. Erokamano. Gin ang'o ma sani nyalo wacho ni ng'eyo ma kani chako to nikia? Ei pith aina ni? Pith aina ni ka gima kana chako nakia kaka diel ka tuo ting'iyo. Aduoga fwenyo ka koro asebedo gi diek. Koro ka neno kaka diel len, tawacho ni ma tuo, ma chal kama. Koro konya, to diere mana chako ni pod akia ni ma tuo, ma chalo kama. But koro bedo mabedo kanyo mang'eny no, omiya ng'eyo ni ma tuo, ma chalo kama.
ema duwa ng'eyo go mafwenyo upidhi gik mano kae. Erokamano. Ere koro nikech sani nyafwenyo inyalo nyiso kata inyalo temo leronwa ang'o ma ineno e kinyafwenyo ni diek ok ni maber. Kineno ka diel nindo ok ochiem, onindo kata de yiero chunga en onindo aninda, mano diel matuo, diel madwa sandan. Sama diek wuotho, diel en gima lelo ma sama kodhi e pap kacho nego bed oringo kabisa nikech en gima hao oringo matek, en ok obed mos ka rombo. Koro kaneno ka diel en diel mabet mos mok gine mok chiem, en oling' aling'a, mano diel matuo. Mano diel matuo, mano ok diel mangima. To kaneno ka yiero chung' to yiero garagara, mano bende tuo ngima. Gin ber mage minyalo wacho ni iseneno e kinde misebedo kipidho diel kata diek kata rombo ma bende in godo kae? Gik maneno, diek osemiya nyiewo mabati, diek osekonya gi nyiewo mabati an go, diek osekonya gi nyiewo dhok, diek asenyiewo go dhiang', dhok sani an gi dhok 5 ma diegi ema okelo, diek ema kelo dhok, aseneno bergi. Diek osemiya nyiewo dhok mamon 2 an go, aseneno ber diel. Manyiso ni ma kit ohala kata kit pith minyalo nyiso ng'ato donje. Ma kit ohala kata kit pith minyalo nyiso ng'ato donje. To chiro chalo nade? Sama idwa uso gi nikech iwacho ni mekigi in iuso gi. Donge kaka iwacho? Kaka wacho. Nyuol gi to irito gi matin kaito chopo kuma koro iuso gi. Yes. Bei chalo nang'o kata market price chalo nang'o? Diel kaka koro nyuogoni, nyuok ma lupuno, mano sani 7,000. Nyuogono 7,000. Ma white monindo ni sani lawo around 10. Mon matindo tindo siling 5,500. Sani diel onge mana 3,000. An ka uso to onge diel 3,000 sani. Chako uso diel siling 4,000, 5,000. Kendo diel dhi moingo rombo, diel dhi piyo, diel johero, diel ber. Ok oyud tuo kase no chamo gik mang'eny. Then ringe bende mit. Diel ringe mit. Makara chiel maga mi ka sani dhi yang'o to ringe mit kabisa. Diwinja. Badine benda ni tuo muda. Diel benda yang'o ni ka ichamo. Diel ringe mit. Da yang'o ni maduong' ni. Ringe tuo. Adwa nakao daka moko machuok adhi e yweyo aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Sanju Mera to mae donge Rajiv? Matieni Sanju en Rajiv to Rajiv kendo e Sanju.
Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Matiegni kendo janeno marwa kidieny mar ariyo kadwa na pari na ntie kaunti madalawa sawa to ni kaunti madalawa ntie kaunti mar Kisumu kamoro ni bungu koro odiochieng' makawuono ni wadwa wuok mar diek mae hapa ber iluonge na lor koro kayaka adhi makowe dalawa to ni bende wadwa puonjore value addition ma bende yudore kit ot onego bed ni size ne chalo nade gin arita magi ma japith osebedo ka mondo kiwinj ng'ato go hala rega mar 2000 kata auchiel sani dong mano ng'ama koko osebedo lony pith motimo machiegni mar ariyo adwa ng'eyo ka in iwuon kari kae bende utimo value addition watimo kaka chieth diek gi mage pielo mage aina no mago watiyo go ka wole puodho nyalo pidho go bao mage valuation mayudo yes jo pur moko ko biro iru gi nyalo ka oiri kae koso okius ne jo wauso ne ga jo moko be mere ka kipimo gi ok pimo gi pickup wakete pickup kibiro pickup shiling 3,000 wachoko mapong pickup kata moko ni bathe kae wachoko mapong pickup tikao gikani akiaka bende kaunti ma Kisumu osebedo ka konyo un kaka jopith kata jopur ma bende nigi jamni miechegi podi pok waneno kony moro amora kowuok kaunti ma Kisumu podi to bende nitie dalili koso en gima onge pok joma osebedo godo machiegni pok waneno dalili karwa ka bende in gi kinde kata odiochieng' niketo thenge ma samoro wach ni joma nya gombo ng'eyo kaka in iwuon isebedo kipidho diek kata rombe ma in godo kae in godo odiochieng' niketo thenge ma ginya biro kaka Sunday antie ginyalo biro wago mbaka gibiro wago gambaka kodgi ka gintie kijeni nitie wago mbaka mwawuoyo go yes igni ma hawa par misebedo kipidho jamni aina gi sani ang'eni ng'eyo ni nitie standard mar udi monego bed ni loso negi in iwuon kari kae inyalo nyisowa ni standard maber kata ot maber monego bed ni pidho jamni aina gi onego bed machal nade standard ni pidho nego gone gi plywood nego gore ma standard bao koro samoro iro ninda nindi bao no koro konind piny bao iresh bao male ko 6x1 kamalo kama koro sama gi pielo jawi kalwar piny koro gin nindo ei bao monego los negi ot mane ot ma standard manyiso ni ng'ato samoro ka dwaro ni mondo los ne mago services ma in iwuon inyalo chiwo koso anyalo chiwo service anyalo chiwo kata gi fundi na matimo manyalo ngiso to timo ne kako dwaro yes erokamano igni mabiro wach ni igni 5 mabiro ere kuma in iwuon inenorie kaka japith igni 5 mabiro ka kinde nitie gon moya komewa kinde igni 5 mabiro ok ayalo wacho sani kejo kage gima ki to ingeni wacho gani kata kisieki gima ki gombo mar dhano agombo ni chieng' moro ambigna bich mabiro amba bede gi nyaoda moro maber go anda moro maduong' ma chieng' wana pani gigage omiyo ala maduong' maber bakana ka an gi gira maber mabudho go maber kabisa bage gi bich mabiro gi oda moro bende ager maber maler magata ka ywe aneno go gigage erokamano wach mogi ka wadhi kwatieko chenro ma kawuono ni ma inyalo jiwo go ng'ato kata jal moneno chenro odiochieng' ma kawuono inyalo bedo gi wach manyalo wacho mogik gigi en mana chako ng'ama gombo temo ng'ama gombo chako nyiewo ariyo ichakgo inyalo nyiewo ariyo ichako go achaka to nyalo bedo mang'eny kaka meka gi ng'eny chako go ariyo chako kata gachiel titweyi ok ibed ng'ama dhoge mit ibedo ng'ama otweye magino kimul to gibiro bedo mang'eny thoth magi onyuol mana ka kuri twe mana iyi to gidhi to gimedora ameda twe mana iyi to gimedora ameda magibed mang'eny kamano to ng'ato ka dwa chako pidho jamni nafas kata space alwora kumobedi onego bed marom nade luore diel nyaka igerne kama koth ok goye kidwa chako gi diel tigerone kama koth ok goye tikero ne space nyaka iwe igo ma gap ma space neno moko thung' e iye kanyo
iwe ni space matin ma yamo go iye. Mano diel no biro bedo standard maber. Ok thungi mabati te. Thungi mabati te nyalo kelo mboto, nyalo miyo diel no bedo gi gine tuoche mang'eny. Koro kidwa chako pidho diel tigo kor jikon tiwe gap ma yamo kadhe iye. Wiye igo maber gi mabati maler ma koth ogo diel. Mane pidho diel, mane chako pidho diel. Erokamano. Gin midhiero mag kata challenges magi ma in iwuon kaka japith iseyudo, to ang'o mitemo timo mondo iduokgi piny? Challenges maseyudo, ka diere ma koth chwe, tuo mar remo ng'eny. Diel oluoro ng'ich. Sana diel ma koth chwe no wan gi challenges mang'eny sana. Diel ma koth chwe no diel yudo diek bedo tuo makata meka moko tho. Ka koth chwe diel oluoro ng'ich, mane challenge mana diel ma koth chwe. Sana dwe mar ang'wen no. Dwe mar ang'wen no diegwa tho en ng'ich cha. Manego na jamani. Barangwen. To koro ang'o ma in iwuon isetemo timo mondo kik challenge kata midhiero no ohinyi? Jasetemo koro dwe mar ang'wen no kwadhi ei nam kocha. Dwe mar ang'wen koro walewo mana kuonde ma thur gi. Kuonde mo kaka ndara ga ma koro gikwae kama thur no mondo waep tuo no kik negnwa jamani. Koro watemo wuotho kodgi ewi ndara no. Mondo mi waep tuo diel koro kwadhi ei nam kucho. Koro wakwage kwa oko ewi ndara kuonde gi ema gichieme. Yes. Erokamano ahinya. Aya, ne ng'ama samoro deher mondo tudre kodi koseneno chenro ni. Nikech nitie joma pod biro gombo pidho diek e miechogi. To nitie samoro nyalo bedo ni nitie kaunti wa ma Kisumu kae, samoro nyalo bedo ni nitie kaunti ma Siaya, Migori, Homa Bay. To nyano gombo no duari kata manyi. Ere kaka inya yudi? Nyalo yude namba na 07 05 25 3110. Mane namba na miyudago. Mana tiyo 0705 25 3110. Mane namba na matiyogo. Bendi ng'eyo ni diek dakigni marom gi guok manyiso ni onya budho kaluwore gi kit higni manyase omiye. Mar ariyo iwacho ni diek ok onego bed ni bedo kende. Sama obedo kende obedo gi kuyo. Mana kaka dhano be kobet kende e kinde mang'eny tineno kobedo gi depression kata obedo mokuyo kabisa. Mar adek iwacho ni wang' diel neno degrees 360 degrees manyiso ni onya neno kuonde te mabende ni alworane. In kaka japur samoro dihedi mondo wabi walimi, inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi SMS namba marwa ma en 236000 kata inyalo oronwa ote kitiyo gi email address marwa ma en purgiohala@royalmedia.co.ke kata inyalo yudowa e mbui TikTok page, Facebook, Instagram, mago duto te wayudore page wa mar Purgiohala. E kinde mantie ni adwa nanyisi ni antie kaunti wa ma en Kisumo. Ne jogo te mo miyo chenro ni obedo kare, obed cameraman na obed producer na obed driver na obed kambi mabenda tiyone, to in jalo mikao kinde mineno chenro ni agoni erokamano nikech kionge an kaka Lori gi timna waonge. Karuoko yie wachak warom juma manyien. Kana Lori nyaka bla koreti sana. Mondo obed gi jayengo nyaka odhi e pim mar thieth mar odhi e pim rembe ka en ng'ama ngima, nikech ok oyiene ng'at matuo mondo handle chiemo kata ring'o ma dhano chamo oko. Koro odhi ong'ado barup health to obiro ka to wapuonje kaka yang'o dhiang'. Then wauso bende ring diel ma en kilo achiel en Sh800. Bende wauso bende ka ng'ato nyalo dwaro ma onge chogo bende iye wauso ne 800 e kilo.
Mondo mine chenroni kod mamoko mag pur gi ohala. Donji e viewsasa.com.